machiegni kamoro amora ma intiere janeno mar LTN ibed ni ne piny Kenya kaendi kata pinjego eko ma oko mag libamba. Maendi en chenro mar duond joluo kaka wuono niendi wakelo ni achiel kachiel koa e studio mag Yeki ma Nairobi. Abro bet kaendi kod jalony achiel ma olony e wechego eko mag yiend nyaluo, to bende en laktar mosethietho e thuolo malach. Obro fulo nyinge, en ng'ama ok wendo, tinde osebudho kapok obiro ka. Ang'e ni samoro jomoko wigi osewil kode. Samoro in ng'ama wendo, ber ma mondo mi ing'e ni to koro en ng'ano. An nyinga en Nick Okelo. Ang'e ni wabotema tema dhi matin tin kamano daktari, ing'e ni bende in daktari, to homa moro nothung'o kora ka ahinya. Omiyo koro aloso gi ng'wecha. To krach, koro lerane koro kumia e kaunti mari tich mitiyo. An Dr. Jonas Sewe, based ke Nairobi Kenyatta Market, lakini thuolo masane abedo ga ndalo ariyo tarik 27 gi 26. Then atemoga wuoth e Kenya bende te koni gi koni, to Kamenya, an ja Kamenya, koro nying thura matiyogo maketo ne nying klinik ni Kamenya Herbal Clinic. Then an ja Homa Bay County, e bwo Ndhiwa constituency, e bwo Pala South Kabuoch, mano koro kuma ae. Kamenya nitiere Ndhiwa? Kamenya nitie Ndhiwa, nikech wan gi oganda machalo kaka Kaguria, Koguta, gi Ang'oa gi Kabuoch, koro iluongo ni Kakako. Koro nyingno, koro wan e bwo Ndhiwa, koro miwa ni South Kabuoch. Okay, onge wach. Koro kawuono niendi wadwa loso e wechego eko mag tuo mar ulcers. Daktari, isetiyo tijini kuom thuolo marom nade? Tijni asetiye mandalo mang'eny, nikech kachako wuona mane bedo katime to ne noora nomera dhi ng'weda yath makama ka jatuo biro, koro ndalono to pod natin, pok nang'eyo kaka koro sani ang'eyo ni. Then ka koro natieko somo mara mar sekondari, natiyo gi Jokari. Kari ka ema nobedo katiye, koro ema atime research mar thieth ni, ka koro nang'iyo ne katimo research ma tayudo ni kar wuona nong'eyo to nong'eyo matin, ok nong'eyo mang'eny ahinya. Koro research ni miyo iyudo king'eyo gik mang'eny kaluwore gi tuoche bende ma koro sani obiro mopogore opogore. Koro alony e tuoche mang'eny, mak mana ne koro tuo mwawuoye, to wawuoye mana tuoche ariyo sani, mar ulcers to gi tuo miluongo ni chlamydia. Ulcers ni be en ka gi nyinge mar dholuo? Ulcers nyaka obed gi nyinge mar dholuo, nikech ulcers en mar kisungu. Kwang'iyo dholuo waluonge ne kadonda mar ich. Koro komako iyi tinya yudo ka okelo shida iyi kanyo. Koro gima wada wuoye ni ulcers ne, wan gi tuo miluongo ne peptic ulcers. Koro peptic ulcers no okelo tuo miluongo ne gastritis ulcers, miluongo ni stomach ulcers. Kae to ochako okelo gimoro ne esophagitis ulcers, ma koro mar duol. To ochako okelo gimoro ne gallstone. Koro gallstone ni mago bende nitie kanyo, nya yudore e kidney, onya yudore e gallbladder. Koro ochako oyudo gimoro ne acid reflux. Tiende koro ibedo ga acid kuomi mang'eny. Koro kwa explain ulcers, jomoko para ulcers ne en tuo manyalo biro mana kopo ne in gi paro, to wawuoye kadonda. Ok ang'e ni ka paro maki to en ne iseyudo kadonda ino, no. Mano wa rule out. Oro nyalo bedo ne in gi shida mar ichamo chiemo ma nikete spices, ne nyalo kelo ni ulcers, no. Mano ok wanyal gine. En kadonda mabiro ma nitie kute mag bakteria madonjo kachamo nyambich. Sama iwuoye e gine ne ulcers, nyiso ni iwuoye stomach ulcers, tichako iwuoye e small intestine, mar nyambich matindo. Koro sama gino osebiro, nitie winjo mibiro winjo e dendi kanyo. Tiende kopo no osekelo ni shida ma iwinjo ni in gi ulcers, ng'ano man gi ulcers owinjo liet, en gi wich bar, ibiro winjo ka pinyi rami most of the time, rami malit kabisa. To biro chako mako kar yuothi ka, kar thundi ka. Koro lit, koro iyudo ka koro idwa ni iywe, en ywe midwa ni chun.
emomiyo way of ulcers nyiso ni omako kar kong'o obo, koro iyudo ni obo cha momiyo iyweyo maber, koro ing'eni koyudo tuo momake koro ichunori gi thung' igamo ma iyweyono. Then ne wawacho acid reflux cha koro ibiro yudo ka ng'enyni ijiero gik makech, iluongo ni belching, ijier ga, sama ijierno inyalo kata ng'ogo gik moko machalo yelo machalo kedhno. Then ibiro winjo ka okeloni olo, tiende olo mokeloni cha, the breathing mi breathe cha, kopone wawachne ni iringo ng'wech matek, sama iringo ng'wech matek tiyweyo matek, nyiso ni breathing mari koro bedo high, koro nyiso ni olo nitie kuomi. Olono koro bedo kuomi nikech yweyo ma iyudo cha, koro ok inyal yweyo maber. Kaeto okelo gimoro ne onding'i bende rami. Onding'i rami ma en piny ich maremo to onding'i be rami. Koro seche ma gigi timore, acids ka ringo dhi e dendi. Emomiyo ne waluongo ne acid reflux. Acids ka sama giringo e remo, gidhi e remo. Sama gidhi e remo, koro okelo gik mopogore, tuoche mang'eny ma koro donjo e dendi. Gin tuoche mage? Koro ibiro yudo ne ng'ato iyudo ka en gi tuo mar arthritis. Tiende arthritis ibiro yudo ka tiende ni chako kuot. To arthritis ni omako nyathi, omako ng'ama ng'ongo, omako kata ng'ama miyo, both sex gi. Koro sama osemaki, tibiro yudo ka arthritis nomaki. Okelo gi tuo miluongo ni osteoarthritis kata rheumatoid arthritis. Koro gipogore. Rheumatoid arthritis en omako gimoko ne muscles. Koro ibiro winjo ka in gi rem e dendi, tiende kiwinjo lweteni rami, kiwinjo gokeni rami, kiwinjo onding'i rami, kiyudo piny rami. Then king'iyo osteoarthritis, en koro orego chogo. Chogo no rami kabisa. To iyudo ka chok lweteni okuot, lith tiendeni okuot, kaeto ndhuth tiendi bende okuot. Koro king'iyo gwandi iyudo kokuot morambore. Sama timore, nyiso ne affect inflammation obedo saturated e blood cholesterol. Mage momiyo koro iyudo ka dendi dwano kuodi. Sama okuotno ok iwinj maber. Gima ochako winjo, ibiro winjo ka iol, ok inyal lokori. In the colors mag skin, dendi inyalo yudo ka koro moko wuok makwar kwar, moko wuok black. Nyiso ne gik mibiro yudo e dendi kanyo, ibiro yudo ka ibedo gi tuo miluongo ne machalo kaka salo, ng'eny koro thoro kuodi. Tibiro yudo ka ng'uti lit. In ng'ato ma kopo nonindo, ichunori mana gi chiewo. Iyudo ka in gi lit, in gi rem, koro kata gimoro ok nyal mako. Koro nyiso ni okelo ni gik moko miluongo ni arthritis. To arthritis ni akono mako kata nyithindo. Nyathi komako to ok okel kaka direct kaka arthritis. Onyalo kelo ne tuo miluongo ni lupus. Koro sama okelo lupus ni, nyiso ne wawuoye oxygenated blood mar hemoglobin. Nyiso ni onya bedo anemic. Mano miyudo ne ulcers ni kiwinje kuma obire ma koro kelo ne nyathi ma kata rembe koro rumo. Nyiso ne ulcers kok ithiedho yo maber, nyalo kelo ne nyathi mabed gi tuo miluongo ne sickle cell anemia. Nikech o change the shape mar hemoglobin. Koro samo gine ne affect bone marrow. To bone marrow ne mwayudo ne en okonyowa ko produce the red blood cells gi white cells gi platelets. Koro sama gitimore, nyiso ni nyathini no obiro bedo gi joint pain. Koro inyalo thiedhe ne ang'o miyo nyathina ni dende rami arama. Kar nowuok from the ulcers. Koro kuom nyathi owuok kuom kokelo that sickle cell minyalo fweny kata lupus. To kopo ng'eny ibiro yudo ka nyathi ng'eny obedo gi malaria, to bedo gi pneumonia. Mara sama thi. Koro mage nyalo bedo shida. Kitieko mano, iyudo ka ng'enyne ng'ato manigi problems mar arthritis kata mar ulcers, ibiro yudo ko bedo gi pressure nikech cholesterol mabedo e dende cha. Tibiro yudo sama obedo gi pressure no, ibiro yudo ka pressure ni malo kabisa. Nyiso no nya yudo gimoro ne ischemic stroke. Miyudo ne koro otho gi bathe konchiel. Kata odong' kotetni.
kata onyalo bedo ka koro pache ok ti. Then onyalo kelo ni miyudo ka dhogi dry, wang'i dry. Nyiso ni ok inyal nindo e yo maber. Sama timore, inyalo bedo gi infection e wang'i, e retina. Koro ibedo gi gimoro ni cataracts. Ema iyudo ka jomoko wang'gi kethore, miwacho ni ang'o mokelo, en gi chiero. Kar obedo nikech ang'owa, that ulcers emobiro mo cause problems mar ang'owa, mar arthritis. Kata onyalo kelo ni tuo mar diabetes. Diabetes en tuo sukari, diabetes 2. Ipo kilayo mang'eny, imodho mang'eny, iwinjo kiol, ma nyiso ni okelo ni problems mar diabetes. Kata ng'enyno nyalo kelo ni enlargement mar prostate. Iyudo ka koro lach dwa ni owuogni sa mathin ila. Kogik otieno tidwa ni ila mang'eny. To kogik odiochieng' tila normal, lakini otieno no in gi shida. Koro manyiso ni o affect gallbladder mari. Kata inyalo yudo ka testis magi nyalo kuot. Kokoro okelo ni tuo miluongo ni hernia, inguinal hernia. To ng'ama miyo to dhi okelo ne tuo miluongo ni ang'owa, ulcers. Iyudo ka ng'ama miyo to thunde kuot. Ok ong'e nang'o ma kuodo thunde. Koro nyalo kelo no hormones mage change. Emomiyo thunde kuot. Koso ang'o motimore. Kata onyalo kelo ne miyo bedo ga ka all the time komako ito buogo. Ang'o miyo buogo? Nikech kicho dhi affect the uterus mare. Koro miyo ok onyal bedo gi nyathi magi nikech pressure cha koro biro idho, miyo nyathi koro buogo kata otho e iye. Ma the problems ma ulcers kelo. Emomiyo ne wadwa ni wuoye mondo ng'ato ong'e ni ulcers ni ok en tuo ma ng'ato paro, lakini gimobarigo en rem mar gokeni, mar onding'i, mar lweteni, mar chongeni, to gi olo, nindo bende ikoso. To gi salo ma thoro maki ka ibedo gi skin disease. Mano gima ulcer kelo. Ng'ok gi diep bende en go. Inyalo diyo pi, inyalo diyo remo, kata inyalo ng'ogo remo. Koro magi gik mokelo. Mano omiyo ne wuoye kamano ka wuoye korka ulcers. To koro thiethne kawo ndalo adi? Ulcers kithiedho maber owinjo kawo dweche 3. Mano ithiedhe Kichamo yath pile pile. Kikombine gi gik mawacho na mano osekelo ni arthritis, okelo ni pressure, okelo ni diabetes, okelo nyaka asthma. Koro okelo the allergy. Koro iyudo idunyo umi mang'eny, igido iti kendo igir ga mang'eny. Allergy. Ka nitie chiemo moro kopo ni chamo, to koro dwa kelo ne chiemo ne madwa nonegi. Nikech ibo yudo ka koro irami mang'eny, kata dwa ni idiyo mang'eny. Kaka skuma wiki gi. Yes, nikech we are talking about acid reflux. Koro sama magi timore, koro kelo ne tuo miluongo ni H. pylori. Yeah. Koro H. pylori ni sani ong'eny. Iwache kabisa nyaka nyithindo matindo ni kode. Dibed ni H. pylori ni en mokelo ulcers koso ulcers makelo H. pylori? H. pylori biro gi miluongo ni peptic ulcers kata gastritis ulcers mowuok e stomach. Nikech akono affect kuonde ariyo te. Obiro affect intestines mari, to achaka affect ang'owa o colons mari. Nyiso ni colons ni en ema omiyo digestions mari timore. Koro wawuoye digestion system ma gitimore. Koro ing'eni kobedo acid, acid cha ema chamo gika e linings mar tissue mar erosion. Koro chamo to gika koro tuo. Koro gika sama tuo, gimoro amora modonjo e iyi koro bedo kaka acid, miyo iyi no rami. Koro sama tuo ma koro kelo ok en peptic ulcers. Tuo ma koro kelo iluongo ni H. pylori. En kudni miluongo ni Crohn disease machamo nyambich, to gi colitis disease machamo colons. Kata onyalo kelo ni ibedo gi hemorrhoid, miyudo ka ng'enyni kidhi oko to oko ni wuok gi remo, kendo sienda ni ili kabisa. Iwinje kaka olere, owache kendo yath ni kame nyakanyo. Wacho ni en dweche 3 tiyudo mano. Ang'eni ji mang'eny ahinya osebedo ka penjo wach H. pylori. Wadonjo nyaka kuom nyithindo matindo mabende ok paro nyalo bedo koda katuche machal kamagi. Wach mar acid gi wach mar ulcers opong'o piny sani endi. Ber mar mondo mi ikaw puonj miwinjo kani endi mondo iringi iyud bende thieth ma owinjore e kindegi kuma owinjore mar mondo mi koro iyud konyruok mari. Wadhi e yueyo ka waduogo pod wan gi daktari ka endi obiro loso kore tuono endo mar nyach. Ma endi en gima ji mang'eny ahinya tinde ok par ni nitiere. To nyach wachre ni nitie. Wabiro winjo koduogo ni to en ang'o
ma magi nyiso. Machiegni kendo ka itudri kodwa sani endi, magi koro gin weche go eko mag thieth ma nyaluo ne tuo masani ma bende thago ji mang'eny ahinya. Iwinjo gima ulcers nyalo kelo kata adhonde go eko mag nyimbich kata adhonde mag ich kaka iluongo gi, waswahili luongo ni vidonda vya tumbo. Magi gin weche masani koro thago ji mang'eny ahinya, to moloyo nitiere bacterial infection miluongo ni H pylori. H pylori no endo en gima asewinjo mang'eny, ywak osebedo mang'eny ahinya nyaka ka nyithindo matindo mok iparo ni be ni yudo H pylori sani koro nitiere kode. Tawacho ni ulcers ni omako nyaka nyathi matin ma samoro bende jowacho ni niendo karang'o manoparo. Nikech ji mang'eny wacho ni ulcers en tuo mane biro mana nikech paro, ni kidonjo e paro mang'eny to koro ulcers biro. To acidic reflux en be awuoro ni en ang'o, nikech iyudo ka samoro nitie gima ng'ato chamo to kichamo achama gino ni to gino dwa tuomre kodi ma gino dwa negi mana sechego, to akia nonyiso ni koro acid odonjo mang'eny, akia ni nitiere conflict e kind acid gi michamo, ok ang'e ni en ang'o. To magi te gin weche manitiere kanyo ma bende iboleronwa odiochieng' ma owinjore. Koro wadhi e wach mar nyach. Yes. Nyach biro loso en nyach mane? Nye ng'eny. Wan gi gonorrhea, wan gi syphilis, wan gi chlamydia, wan gi UTI. Koro wach mwada wuoye ni chlamydia. Chlamydia wada wuoye kaluwore. En gi nyinge ma dholuo? Okay. Kanya wache gi dholuo, obiro kaka nyach to ng'enyne omako joma mine. Kaluwore ni mine masani, ng'enygi gitimoga family planning. Koro kosetimo family planning, to odhi obed affected through the urethra. Koro sama obedo na affected to oneno discharge. Then onyalo yudo ka sama timore, omako ito yiethoro wuok. Then onyalo neno kata ka most of the time malo ne opoko ng'ato dichiel to ong'ama tin, ok ong'e nang'o momiyo. Koro ma chlamydia is a disease mapane obedo planned gi ng'ama miyo kuome nikech otimo family planning. Koro kwanego gitim family planning? Owinjore gitim to timo for her own risk nikech ok dang' inyuolo kinyi godhiambo. Koro sama otimo ma to timo atima to ok ong'eyo ne site nitie momiyo obiro kelo. Koro gima bende ga family planning ma natural? Yes, ma uno chiemo ma mon nyalo tiyo go? Yes, nitie ma komi, nitie ma 6 months, nitie kata 1 year. Koro luwore ni kake idwani ikete. Koro yes, koro chlamydia en tuo ma affect mana fallopian tube, to affect uterus gi cervix to gi ovary. Magi reproductive organs mamiyo miyo nyalo nyuol. Koro sama timo family planning to nyiso ne ochenjo hormones mage. Nyiso ne mondo nyuol early time, okete kata dweche higni 5 kata higni 2. Koro ok onyal nyuol. Tiende sama ok onyal nyuol ne, nyiso ne malo ok onyal neno. To pimane ka Nyasaye nochweyi ni nyaka ine malo, to koro ichuno malo cha ne koro ok inyal timo ang'o, ok inyal nene. Nyiso ne inyalo bedo gi bleeding inside your body. Tiende koro mondo ine malo mondo owuogi to ok owuogi. Koro i bleed inside the body. Koro sama bleed no to loso misigo mare. Ochal ng'at moro ma ichiko tangi to koth chwe, dong tangi no nyaka pong'. Koro chieng' mosepong', kosepong' piga nyaka pukre. Ma koko pukore to unless ne koth ochok, to kosepong' to chuno nyaka pukre. Koro miyo gi chabe kosesanyre dendi, tibiro neno ka remo wuok kuom miyo ka gima iye ne koro nomako ito ich koro wuok. Koro inyalo wachne kidhi tero sitan tiwachne ne en gi 3-10 notemo golo iye. Koro miyo nikech ina gibiro wuok goriga nikech notimo family planning. Koro gika sama dhi cha to miyo miyo mondo ne malo to reme mowinjo nding'e gi piny iye. Then
ochenjo hormones mare, ok onyal bedo gi ng'ama dichuo mok owinjo rem. Biro chuno ne sama obedo gi dichuo achiel en gi rem kendo owinjo rem kabisa, then obiro loso gimoro ne discharge. Discharge gi en gi kaka chocolate discharge. Ing'e gima chocolate en? Discharge mogolo no en discharge mang'owa ma nigi harufu. Then nikech giga ok wuogi to oriten gi e dende kanyo, koro ponono ne chieng' moro ogolo gigi ni koro odwa nomak ich, to odhi mako ich oko mar ofuku miluongo ni ectopic pregnancy, manyiso ni ijni kogik dweche 2-3 to chuno ni nyaka owuog nikech odongo oko mar ofuku. Then miyo ni obiro develop problems mar ovarian cyst. Iyudo ka tong' koro bedo gi tuo miluongo ni cyst. Cyst no kosebedo to biro winjo ka iye chalo ng'ama yach to ok oyach, kata onyalo paro ni en gi dweche moko nikech okelo signs mag ich go: chunyi lewi, wiyi bari, onding'i rami, tiendeni be tho kalandhidhi. Then sex ok igomb ni itim nikech kitimo to in gi rem, kendo in aina gi rem on the whole day. Then inyalo neno the spotting mag remo. Koro inene spotting mag remo gi nyalo miyo inene iyi chalo ni imako ich tionge ich. Koro spotting ka ema koro buogi ni imako ich to ijni dwa nowuog nikech ineno spotting. To ma nikech chlamydia, nikech families mane timo cha emomiyo koro akone ka pi opong'o tangi, chuno ni tangi nyaka te mang'owa nyaka pugre. Ka gini ni e iyi to odhi e abdomen cavity. Koro abdomen cavity no, pelvis mari koro oywayo remo ka. Koro remo ka yware aywa ka magisanyre. Kaeto ka gisepong'o kaya pelvic cavity no, koro gimuoch kaka tangi cha. Koro chwer ka gima iyi origa madongo dongo ne ng'ane ne nomako ich. Nikech kidhi kir nyamrerwa en komuli to uneno ni in gi ich to ich ionge go, i waste time nikech tayari sebedo gi okelo ni problems mar ovarian cyst. Cyst no ka in go iyudo ka yier bende wuoke e tiki, yier ni ng'ama nyako. Yes, ng'ama nyako. Then iyudo ka koro samoro wene komondi. Yes. Ng'ama nyako mane onge gi tike. Yes. Koro yier wuok e tike. Koro yier wuok e tike. Mondo koro nang'. Donge na wacho ne sama itimo family planning, donge ok idwa ni dhi e period. Nikech kineno kidhi e period to nyiso ni ichenjo hormones magi. Emomiyo ok idwa ni period ni idhiye. Koro sama ichenjo period, ok idhi e period, nyiso ni koro ichal gi hormones mari ae mar ng'ama miyo miluongo ni prolactin to duogo e hormones mar ng'ama dichuo iluongo ni androgen. Koro kiseduogo hormones gi, chuno ni nyaka onyusi niya, koro ionge hormones mar ng'ama miyo. In aina gi signs mar ng'ama miyo to koro isechenjo hormones gi. Koro nyaka okel yier tik e ng'owa e tiki. Nyaka e tiki e lweteni gi, nyaka ginene, nyaka e chest mari ni. Nikech ichenjo hormones no. Koro nyiso ne ng'ama miyo no is not easy mondo o conceive. Emomiyo ne kopone ibiro golo gigi to nisechenjo hormones ga mondo koro iduoki ki ionge yath maduoko gi normal kaka ginene ga. To pone imako ich. Koro ichni wuok oko mar ofuku nikech gika ne biro to gisanyore dendi to gi go back to the fallopian tube. Sama gibedo to fallopian tube no, gidino ofuku fallopian tube miluongo ni hydrosalpinx. Nyiso ni odino ofuku no kabisa. Koro ok onyal timo ang'owa, ok inyal bedo ne inyuol. Nyiso ni iketho nyuol mari. Koro emomiyo okelo nyisi ranyisi ne yier mineno tigo iwuoke hormones mar ng'ama miyo to hormones mar dichuo. Emomiyo nyaka i-develop. Kata ibiro bedo gi early menopause. Koponi ibedo gi early menopause, tibiro yudo ni malo ni olal kapod iki pod tin. To biro lala bang' higni 5, higni 10. Kaeto ochako biro gi spotting. Spotting mobiro go cha en remo matin tin. Koro in iparo ni malo ni nolal kapod itin to koro giduogo. Nyiso ni oloso ni gimoro ne ovarian cancer ma koro o develop. Apani kanyo iwinja maber. Koro miyo ng'ama miyo nyaka bed ni family kitimo to kelo gimoro ni chlamydia. Koro the process ma koro tiki ti
to iyudo ka koro lembi ka kowinjore ni idhi e period to gino idhi yudo ka en gi pimples madwa ni igwonye, then ibedo gi allergy, idwa ni igir mang'eny, then samoro ibedo gi discharge ma cream ka miyudo ni idwa ni igwony duong'ni kabisa, then iyudo ka kendo in gi rashes e private part ni, nyiso because of the climate. Koro change ni gimoro miluongo ni tuo miluongo ni endometriosis. That endometriosis koro change the hormones mane wawuoye mokelo ang'owa gi tuo miluongo ni chlamydia. Nyiso ni en nyach mamiyo emokelo through the family planning. Koro miyo at least kiseng'iyo ne tidhi osiptal, ok idhi ir miyo ne dhi muli ne iyi dongo to iyi ok dongi, obiro muli tidhi koso nyathi kata ne nyathi onindo marach, ibiro dhi kamano ti develop the progress of the cancer. Koro mage momiyo nakelo gigi mondo ging'e ne shida mamakogi gimomiyo ok idhi e period, nyiso ne family mane tiyogo cha kata nisegole kata papa ka period no ne ong'adore to sama opo ni idhigo tibedo gi cramps, nyiso ne kanisegole koro winjo dhi e period to cramps ibedogo, nyiso ne cramps ka iwinjo rem before neno period no. Koro ka gik ne koro neno period cha, koro icha ok ka ng'ama ng'owa nomako ito iye kethore. Maga the problems ma mine experience en gima ok bedne affect ng'ama dichuo. To koro sama iseyude kamano to koro ithiedhe nang'o? Ng'at ma kama kiseyudo tikore ne dhi tim gimoro ne pelvic ultrasound. Pelvic no ultrasound dhi nyusi ne tube ber, ovary nigi shida mane, to uterus nigi shida mane, to cervix nigi shida mane. Nikech samoro kata kimako ich ok ibedo gi ectopic pregnancy ne make gi oko, tidhi yudo ne ka korka sida ochako bede e cervix kendo koro naro, manyiso ne cervix manaro cha nyiso ne sama nyathi dhi bedo dweche 5 kodongo e iyi, chuno ni nyaka owuogi, ipapa ka remo wuok awuok kuom dichiel mo dichiel, kata inyalo wuok kidhi gimoro biro ni ka oko nikech okelo problems mar bowel movement gi gimoro ne problem infection mar urine. Iyudo ni idwa ni idhi la to lachno koro ng'adore to biro gi rem, kata oyudo ni idhi oko tidwa ni chulri to oko no be ok wuogi oko maduong', koro chorruok cha tipo ma ka reme mowuok goriga maduong', koro ipane nyathi mowuok to ok nyathi. Weche mapek adier, gin weche mapek. Kuom jogo eko matiyo gi family planning, ber mondo mi ji tiegruok mowinjore mondo ji oyud gigo eko matimore. En gima nyaka wang'i kendo walosi. Kamenya Herbal Clinic ni kaendi gi weche mago eko mag konyo. Winjo kaka olere maber gi okang' kokang' mokadhe mar mondo mi koro ing'e ni to be gima kamano kikadhe, chak ng'eyo ni kosani onego bed ni koro ibedo ni in ng'ano ma wiye tiyo. Joma mon ka tiki tiyier. Mano wach malich manade. Ka in gi dhako isedak kode kata higni 10, iyudo ka tiko chako tiyier, ichako luore. Sama tiko tiyiedo, king'ama riek kaka an, nyaka ng'e ni sama nadak kode period nok odhi. Ang'o momiyo nok odhi period? Nikech ne en gi chlamydia mokelo ne gimoro ne endometriosis. Koro miyo ok odhi period. Koro miyo iyudo ka pimples en ga e lembe ka, to yier bende wuok kuome. Ma be ithiedho? Mano momiyo akele, ne gini athiedho, nyaka idhi tim ultrasound. Ultrasound sani ma biro konyi ne in gi ovarian cyst, in gi chlamydia no. Onge wach mang'eny. Chiw namba mari. Yes. Achiel kachiel namba no be ringe piny kanyo TV kanyo, jo thura bro neno. Yes. Mani gi tabu bro kawe mondo mi oyud konyruok. Kata kamano inyalo nyiso gi namba ni to ikod mabende yudri odiochienge kinyalo mondo mi ji ong'e ni inyalo chopo kuomi nade kapo ni gidwari. E dakika achiel kende kech wan mag dakika achiel. Namba 0729 92 1814 kata 0753 48 5776. Wacho ni Nairobi ayudora Kenyatta Market tarik 27 gi 26 ndalo 2 kende. Then kogik tarik 3 ayudona Nakuru kama waluongo ne KFA Enacos office. Then tarik 8 ayudora kama iluongo ne Homa Bay Kavrondo Hotel.
tarik 9 an Migori Whispers Hotel. Tarik 10 an Dhiwa kamiluongo ne Bridge Hotel. Then tarik 11 an awendo Coolmax Hotel. Tarik 12 an kamiluongo ne Beer Belt Hotel Manorongo. Tarik 13 an Oyugis kamiluongo ne Equator Hotel. Then tarik 14 an Mbita kamiluongo ne Rusinga Holiday Inn. Tarik 15 an Sori kamiluongo ne Florida Gold Guest House. Then tarik 18 achikora an Katito Gateway Pharmacy mano Katito. Then tarik 19 an kamoro ne Ugunja St. Michael Hotel. Tarik 20 Bondo Samrock Hotel. Tarik 21 an Siaya kamiluongo ne Kalulu Christian Guest House. Tarik 22 atiyo gi Kisumo kamiluongo ne Kondele Entebbe View Hotel man tarik 22. Koro kun mawachogo aringe te, nyocha aringa Mombasa tarik 6 to sani pod ok anya ringa Mombasa nikech kaluwore ne kafiu oketi. Koro kafiu rumo saa 4 to Mombasa owinjore idhi gotieno to piny ru ni tithiedho ji kendo ringo gotieno. Koro sani geche ringo gotieno pod chieng' manene yata biro yawo Mombasa. Onge wach, iwinjo kendi in iwuon. Modong' en ni mondo itudri kod jalony ma en laktar Asewe mondo mi okonyi e yore te mago eko madwaro mondo mi iyud godo lokruok mari. E chenro ni endi ma Duond Luo dwokoni erokamano kuom bedo kodwa. An bedo mondo mi katieko kar koro odhi omiya yath mar homa. Nikech aneno ka koro ng'ani othung'a ma wiye ok ti. Ber mondo mi koro bende wiye ogonyre mondo mi abede kaka jomoko. Erokamano ahinya kane itudri kodwa yorego eko te mago mag tudruok kaka pile. Penjo mikelo kanyo mabiro chiwo ne daktari mondo mi kochako duogo kendo odwogi achiel kachiel. Daktari erokamano kuom biro ka Nyasaye ochako mi thuolo ichak iduog kendo. Erokamano ahinya. Ni janeno mar LTN, erokamano mar bedo kodwa e thuolo ni.